lawyer mar degree, kora tete an degree. Koro otemo wacho ni degree is just the evidence. Degree is the evidence that you are competent from classwork. Koro ing'e nyaka expose yourself to the market mondo koro ibed gi the exact skills madwarore e market. Koro aneno kotemo kele yo makare, koro aneno kaka wanya winjore kode. Okapar kabera inya mondo mi wachak we degree ni degree en evidence kata mana paper mano is not enough. Mondo mi ibed gi paper no, mondo mi graduate nitie practicals mitimo. Practicals is actually an experience. Ineno. Koro kik waket degree kata paper no nen kagima paper moro ma ng'ato nyalo dhi print e side bar River Road to yudo. Dikoro timo ka dikoro jite nigi degree nikech adier ji gombe to ji ok nyal yude. Paro mar ariyo madwa wacho ber mondo jopuonjre mane mbalariany ong'e ni inyalo yudo first class titiyo at the same time. Trust me you. Kaponi paro no nyalo to watch out. Abro kelo no evidence soon. It is possible mondo yud first class, I excel e practicals, I excel e theory, I excel e gik moko mitimo, courses moko matindo tindo mitimo gi at the same time bende ipuonjri kata itiyo tije moko mikal maber. Gima nyaki bedo gi pachi nyaki ng'e niya okin kaka jopuonjre mamoko. Ing'ina ajakono gajinia kata bed mana kaka wabet kane wate wawuok e familia mopogre wan gi experiences mopogre kaka nwadongo mopogre kapona amua sani ni an adwa timo